Ramogi e chenro mar mine wacho otieno ma kawuono wadwa twak otudore kod Jiwo Yuto Kowuok e nam. Otieno ma kawuono antiere kae kod Damaryce Ndira jata tije maduong' mano mar Go Beyond Limited. Wang'eyo ni nitiere ber mopogore opogore ma joma mine nyalo yudo ahinya ka koro gitiyo kod thuolo margi ma gintiere godo kata ka gitiyo kod nam e yo makare. To wang'eyo ni nam Lolwe mano mayudore e aluora mag counties magwa makaluo, county ma Homa Bay, county ma Migori kaachiel kod county ma Siaya to kata Kisumu. Nitiere gik mopogore opogore ma joma mine nyalo yudo kowuok e nam Lolwe. Kata kamano en yo mane minyalo jiw godo joma mine mar mondo mi oti kod nam Lolwe makare kobed e wechego mag lupo ka giyudo rech kacha, to ere kaka ginyalo neno ni rech makamano giuse e yo makare kendo giyudo yuto maber. Yiena mar mondo mi arwak wendo mantiere godo e studio otieno ma kawuono. Imore Damaryce, iriyo nade kendo machiegni to Erokamano Joyce, ani luonga ni Damaryce Ndira, ne jogo ma ok ong'eya. An jata tije maduong' mar Go Beyond Limited, kendo e seche magi wasebedo gi partnership gi Tom Mboya University e wach maduong' mabiro mar Madaraka Day. Piny owacho okelonwa Madaraka Day wang' ni Homa Bay County. En wach maduong' miwuoro ahinya Joyce. Kendo wamor nikech Daktari William Samoei Ruto osedhialowa e yo makende mondo mi wang' ni jo Homa Bay County emobed ni gidhi bedo jogo madhi rwako ji e nyasi mar Madaraka Day. Koro e kanyo wan gi weche mang'eny kendo theme mar Madaraka Day wang' ni en e Blue Economy and Maritime Affairs. Manyiso ni weche mag nam to gi dongruok mag tije kata dongruok mag gigo ma odok kuom korka pi kata korka nam. Iwacho kanyo makare ahinya Damaryce, kendo nyalo wacho ni chake matek, chake strong e yo makare ahinya. To wantiere kae mar mondo mi wajiw joma mine ahinya kotudore kod wechego mag Blue Economy and Maritime. Wechegi ahinya to mago mag lupo kata tiyo kod nam e yo makare. Ere kaka joma mine nyalo jiwo yuto margi ahinya kowuok e nam kacha Damaryce? Erokamano ahinya e nam kacha wayudo ni ng'enyne joma mine ohero kawo ng'injo. Nitiere dongruok madongo matimore e nam kacha. Nitiere jogo manigi yiedhi madonjo e pi kendo dhi lupo kendo kelo rech. To ng'enyne iyudo ni kata obedo ni joma mine e jogo mang'eny ahinya e value chain mar rech, to gin giyudore mana piny kue. Sama koro rech osewuok mogowo kendo koro gin mana jogo marito jaboya mondo omigi rech moko koro gitimang'o giter chiro, to kendo ng'enyne yudo ni giuso mana rech go e dho wath kanyo. Koro sani watemo ni mondo watieg joma mine kendo watemo ni mondo wa encourage joma mine mondo bed involved e weche mag nam, weche mag lupo kata mane okang' mamalo mopogore gi mago magisebedo ka gitimo. Gibed ni kendo sani iyudo ni nitiere joma mine mang'eny manigi yiedhi. Kendo nitiere joma mine mang'eny mosebedo together. Ne wayudo sama ne watimo ne wadhi Homa Bay County ka koro wang'iyo ikruok mar Madaraka Day kaka chalo. Mano chieng' tarik 1 dwe manyien. Wabedo gi Madaraka Day tarik 1 dwe manyien. To 3 days prior to that, wadhi bedo gi summit ma en ochalo kaka conference mana modok gi yore mag nam gi yore mag pi. Kendo watemo ni mondo wa encourage joma mine kaachiel kod jogo duto manigi interest e weche mag Blue Economy gi Maritime Affairs mondo chope Tom Mboya University kacha. Nikech kanyo e kama obagie twak makende miluongo ni exhibition, iluonge ni summit. Summit no nitiere weche mag twak, wuoyo kata buche midhi tim e yore modok korka nam. To kae to kendo nitiere exhibitions manyiso ni ji dhi biro, jogo manie migepe mopogore opogore e okenge mopogore opogore e piny owacho mar Kenya ka e migawo mar Blue Economy. Gidhi biro kendo gidhi nyisowa gi tiende gi gigo magitimo mondo wane ni to weche mage manyien modonje weche mag nam monengo ji opuonjre sana joma mine mamanyo kaka ginyalo yudo nweng'o gi kendo mondo dog malo. To Damaryce wacho kanyo ni nitiere kaka joma mine bende itiego ahinya te weche gi mag Blue Economy. Tiegruok makamano itime nono titime kaka kuonde machalo nade mar mondo mi joma mine mana kaka wachako kwa wacho ni gin thothne
gimanyo mana ng'injo matinde ni gintiere toke kocha. Rech kosewuok e nam kacha en kore ne toke orito mana jaboya mar mondo mi omiye rech. Gino mabende wang'eyo ni e dho wedhe mathoth wang'eyo ni nitiere gino miluongo kanyo ni jaboya, wechego mag terruok mar mondo mi koko mi ng'ama miyo rech. Inyalo tiek wechego e yo machalo nade to gin tiegruok mage momiyo joma mine. Erokamano. Go Beyond Limited kaachiel kod Tom Mboya University nodonje agreement mar timo gimiluongo ni branding masterclass for women in the blue economy. Branding masterclass ni ok wadhi time mana e seche mag Madaraka Day ka, to en tiegruok ma wadwaro ni mondo wabed godo e long term. Masa ka sa wamanyo jogo mamine manitiere blue economy kendo gibiro Tom Mboya University kanyo. Kendo watiego gi e yore mopogore machalo kaka value addition. Nikech iyudo ni ng'enyne samoro iyudo rech, to rech ni idwa ni use yo mapiyo, koro iuse bei modwanyore nikech iluor ni rech dhi kethore, bei mani piny. Koro magi gik ma wadwaro ni mondo koro wabed godo ni e seche ka seche to waluongo gi gibiro Tom Mboya University kacha, wapuonjo gi ni value addition tiende nang'o. Rech ni inyalo chiele, nitie kaka inyalo boye mondo chope supermarket. Jogo matuoe, weche mage monego utim mondo utuoe, to branding ni itime nang'o nikech ing'eyo ni mano is one of the things ma mondo mi ibed ni nyalo uso rei kata mana giri moro amora mopogore gi rech ochopie shelf mar duka kata mana supermarket. Nitiere migepe mopogore opogore ma nyaka ichopie mondo mi ibed ni koro giri ni en gi nyinge kendo inyalo kawe among gik mamoko mantiere kanyo. Koro tiegruogni nitiere organizations ma are willing to come together mondo mi gijiwwa e yore mag pesa mondo wakony jogo mamine ma ok nyal afford. To bende wan gi classes ma wabro dwaro ni mondo joma mine manie migao ni ochul mondo giyud tiegruok, nikech tiegruok ok en gima ok inyal ng'iye gi pesa. Kech information, knowledge and power, knowledge and teko. Koro e sechegi wasedonje mano, to sama wawuoye ni to wawacho ni chopuru e summit for the 3 days. Kato koro bang' mano pod wadhi bedo gi migao mar tiegruok e Tom Mboya University kacha. Kendo wabro chiwo information no e seche makare mondo mi jogo manitiere migao mar blue economy, especially joma mine, waluongo gi ni SMEs. Of course joma chuo ok wago loko, but ahinya watemo ni mondo joma mine bendo bed gi equal opportunities nekech gine magiero dong chien. Mantie nenu keto maino kuom joma mine, magino makare ahinya bende. Tadira Damaryce wayudo ni kata wechego mag lupo, wayudo ga ni joma chuo ema kinde mathoth gidhi kata nam. Kacha chagotieno gine seche moko gin kata kod yiedhi magidhi godo nam kacha. Tiyudo ni ng'ama miyo en seche moko kaluore ni onge kod nyalo kata onge kod yie monyalo dhi godo lupo gotieno kacha. Mane monyalo miyo seche moko koro joma chugo koseduogo seche moko uso negi rech, seche moko inyisi ni rech onge ka ok itimo dwaro mar ng'ama uso no dwaro. Ere kaka joma mine nyalo geng'o mar mondo mi weche makamagi kik yudgi ahinya to kinde mwaloso tudore kod Jiwo Yuto Kowuok eno? Joyce wacho wach maduong' ma piny kucho tiluongo ni wach mar jaboya. Jaboya ni tiende ni ene ng'ano ma en gi nyalo mar donjo, mana kaka isewache no, en gi mashin madhi to lupo to kelo. To nikech joma mine onge gi nyalo no, girito to koro gitemo ni mondo gilos osiep, kae to koro weche bende nitiere mang'eny madhi donjo kanyo ma ok owinjore. Koro ng'enyne wawacho ni joma mine riwre uru mokwongo, kae to bedo ni un gi ability mar yudo pesa. Nitiere pesni michiwo gi organizations mopogore opogore, ok adwa wacho nyinge gi ka nikech ok abiro mar mondo mi alandgi. But kata kamano e offices mag fisheries and blue economy mag county nitiere jogo man kanyo, apisas moketi mondo mi ji information ni to organizations makonyo joma nie weche mag nam, especially joma mine, gin mage mondo mi giyud ability mar access to financing. Kae to gidhi ging'iewo boya, gidhi ging'iewo machine madonje nam kendo nyalo lupo mondo gin bende gibed e okang' ma joma chuo nitiere cha.
Wach jaboya ni en wach mosekelo midhiero maduong' especially e weche mag tuo. Nikech mane miyudo ni Homa Bay County, Migori kata mana Siaya ema counties mosebedo malo e weche mag tuo marayaki. Nikech koro wach ni en ni iluonge ni gi English iluonge ni fish for sex. En wach, you know, I mean vice versa. Yeah. Ok en wach maber. Omiyo wakwayo joma mine bende ni kata ka ok uriworu to in ng'ama miyo ma nie okang' mar timo ohala no. Ter pesa nie bank every day. Pesa kik ninde e simu. Pesa ninde bank igolo tiduoko. Wach ni ema wacho kae pile mondo mi bank one ni to yuto mari chal nade. Bende in ng'ano minyalo mi pesa. Joma mine kik luor kao loan. Ikao loan kata obed mana 50,000 ichule. Kikao tichulo ability ni mar yudo 250,000 makoro idwaro godo machine mar lupo cha koro medore. Koro ibedo ni ok depend on jaboya. Tibedo ni in self sufficient ma inyalo ng'iewo gino kendo yuto mari inyalo bedo godo e yo makende. To kendo achiel kuom mago kendo bende ma wawacho ne joma mine ni mondo gibed ni gin gi confidence kendo ginyalo. Kik giling ni girito ng'injo kata girito ni mondo otimne gi favor. Nyalo no en gima nitie kendo kiluwo the right channels to ibedo gi connection to access to financing and access to markets. Kendo wawacho niya, nitiere bende gik machalo kaka digital marketing. Yeah? Ka ok inyal in iwuon timo kendi yudie rawera moro manyalo go picha reini to keto ni yaw account mar Facebook. Iseneno joma mine mang'eny matinde gin sindo kata gin mana Homa Bay kacha to rech iuso Nairobi ka. Rech osego picha mose ji oseng'eyo ni rech onyalo chiele kata obedo frozen to ikele. Yes, to kata ok ka nitiere markets mang'eny machalo kaka otende. Yeah, kiki beda gi reini kanyo ni in kanise kawe to koro ibet mana kode dho wath. E-commerce manyiso ni tiyo gi digital simu ma wating'o ni especially simu mikiewo. Yes, en gima nyalo konyi mondo mi ni mulamos. Mulamos. Ok en katululu. Koro watemuru ni kata kiuso wuoge katululu donje simu ma ikiewo. Simu mikiewo ni koro konyi goyo pichni makare kaeto iyawo ginene, iyawo digital platforms. Machalo Facebook, TikTok gi weche makamago. Ka ok inyal tiyudo rawera moro manyalo konyi. Wach ni mogik Damaryce sani wadong mana gi dak ariyo kende to thuolo marwa rumo. Erokamano. Wach ni mogik ka watieko. Awacho niya, nyasi obagi mar Madaraka Day, Homa Bay County. Piny owacho timonwa wach maduong' jothurwa. Warwakuru nyasi ni e yo makende. Warwakuru dongruok ma Daktari William Samoei Ruto osekelonwa e piny ma Homa Bay nikech waseneno gi mag national government projects mokelo machalo kaka chiro manyien mar rech, machalo kaka landing sites. Koro wakauru wechegi to wang'iuru ni ere kama wanyalo soe wiwa mondo mi wechegi koro olokre ni gikonyowa nyaka e utewa kama wantiere mondo wane ni dongruok ma jatelo kelo cha ka achiel kod jogo matiyo e bwo jatelo gin dongruok mangima kendo gin dongruok makende ma wayie godo nikech gin dongruok mokelonwa lokruok e kit ngimawa. Agon wero kamana inyadho jothurwa tarik 28, tarik 29 gi tarik 30 wan Tom Mboya University e summit mar weche mag nam to gi dongruok mag pi. Ero kamano. Ero kamana inya Damaryce Ndira jatatije maduong' mar Go Beyond Limited kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi jiw joma mine yore mopogore opogore ma ginyalo yudo godo yuto makare kowuok e nam. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende agoni ero kamana ahinya nyaka kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho. Akaw mana yweyo madundo aduoga dhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Discover
Discover faith, history, and culture with View Travels Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant